Ingeni katiba ma wan godo mar Kenya man wakalo 2010 en katiba mane nigi weche mang'eny hiye. To katiba ni chiwo gimiluongo ni rights kata ratiro. To katiba ni bende chiwo gik miluongo ni responsibility. Katiba ni bende dhi mbele ka chiwo roles. Article 37 mar Constitution omiyo dhano gimiluongo ni right and freedom of assembly. Kendo kidhi Article 36 bende miyo oganda ratiro mar freedom of association. To seche mitimo freedom of association ni nyaka bende wang'e ni police nigi role mar maintaining order. To the individuals ma bende assemble gi gin gi role mar neno ni gitimo wachgi mar assembly ni in a manner ma is peaceful and in a manner that ok chand order. Mano nyiso ni jok ma organize maandamano kata jok ma organize public events machalo kamacha, they should nyaka bed ni gin gi chenro moro manyalo bedo ni jok ma dhie such rallies maisha margi obedo protected. To mane nyatime yo machalad nikech sayo wacho ni sayo sirkal nigi lwete e weche gi duto mago mag tiyo kod obila e ketho rombe mag jogo maketo sirkal tesre. Siasa en gima nigi weche mang'eny e iye. So siasa nigi riekni mang'eny. To sirkal of course kaka wasewacho ni en gi responsibility ma oketne katiba mang'iyo ni seche ma ji timo rombe ailagi nitiere order mabedo maintained. To ka wan kod siasa, for example Nyamori kata Owadwa ma wuod Siaya dhi bedo kod bura to ng'iyo ni Peter Wasaga to en ng'at ma ok en sirkal, assume ni en sirkal. Ang'o manyalo miyo Owadwa ni ok bed gi joge ne iye kanyo mondo mi picha moro owir ni sirkal ema time. Ma ok oulo ni sirkal ok otimo, to be ma bende ok oulo ni jok mane nigi romo gi kata jo siasa ok organize gi machalo kama. Mane gimomiyo it's very important kuma wantiere ni mondo wang'i responsibility, rights to gi roles ma wan godo kaka oganda, ma wan godo kaka sirkal. To chutho motelo ne adwa kawo kuyo na makende aketne familia mar kijana matin manowito ngimane. Ok obedo sani kuma wantiere ni ok oningo ni wayuak ni dhano modhi rally mar winjo gima ng'ato wacho ichielo gi bunde kata igoyo manegi. Koro investigation oningo tim mondo ng'iyane circumstances mane ng'ani otimre nade ochiele kod magina. To most of the time Cleophas jo maundu ga bundi ok maki. Iyudo ni jok ma innocent ma seche moko bunde mako kata jok ma seche moko ema tiagas mako. Nikech iyudo ndalo moko nyocha kane tho Raila mane Raila otimo ne mana neno gino koro mana neno gino ma uyanga kabisa. Nadhi Kasarani mondo warit wane jakom. Nwabedo kumore dayas wang'icho to yawuoyi moko ne nie ipap goyo koko kendo bayo polise gang'owa gi kidi. To polis kaka en ochiewcha to baya tiagas kuma notimore nade. Koro no baya tiagas awai mochopo nyaka kuma ne wantiere mano kwa neno jakom wawuok wadhi oko. Mane gima seche moko timore. Yudo ka nitiere jok moko ma provoke police, to ka police react to yudo jok ma innocent. To mais en gima tek sana mondo wane kaka police nyalo bedo ni oneno ni dhano omi arita maber, to bende in the same time gigeng'o jok manyalo ketho arita no. So mano is the problem ma wan godo sani. Wakili Wasagero kamana ahinya, an ka godo wakili Nyamori awinja ne pachi. Bende umiyi kibaji ni sirkal ma bende kuom kinde malach sani osebedo kod istuo kar kae dok ne pod ok omiyo pek ratiro mag oganda ahinya joge man gi ratiro mag bedo gi